Ramogi juang mana kaka ne wasesingo wan kae nikech in. Mae momiyo wadok e boma ma Kisumu mar kelo ni sigand dhok machamo rech kod chapat e ginga paya. Millicent Adhiambo miyo wasigana ni mana kaka thoth joneno osebedo ka kwayo. Boma ma Kisumu. Odiochieng' alanga, jodak ni wuodhe gi mapile ka pile. Dhok bende oluwo ndara. Gidhi manyo chiemo. Pogo dhok gi dhano ya peyni tek. Dhok nigi chir matamre gi nono. Giwuotho, gilosore, to kendo gidhao nyaka e apeyni go kod chiche. Johala kod jodak ojony kod wach jamni go. Dhogi eki iwaro gimo kuom bei matek, iware kibuye to kibiro kae ni to ni dhiang' kao to kigo dhiang' ni to wuon dhiang' be kodi. Koro waneno lit mang'eny nikech dhogi gin dhok machamo nyaka rech mane pok aneno ka dhiang' ochamo. Midhiero to ng'eny gito nyaka nyanya e bath ndara ka. Moko be lal, moko ikwalo, moko be mako. Imaka boro to kodhi wati 300 moko ok miyi. Temo kituo mendara. Otuom dhiang' ndara dhano be hinyore. Nyaka gole oko dhi okwa. Sama dhiang' osetuom kata tuk otuomo dhiang'. Ing'eni wuon dhiang' nigi shida tuk be wuon go dwaro no chule. Kwayo gine weg jamni kod 10 county ma Kisumu. Chalo kamae. Agombo ni jok ma pidho dhok gieki onego bed ni dhiang' itweyo. Kotwegi timiyo gi chiemo, onego pidhgi ma yo moro makare. Instead of mondo wegi mondo gibaye town, nyalo cause accident. Onego sirkal okonygi kata county government okony mondo gikel dhok moko mag grade gi. Nikech magi nyaluo ma wasani wan goge, gento yo pidhgi mang'eny kar kwath onge. Koro gikel tem encourage mondo tim zero grazing. Koro wakwaya ni county government kata gi weg dhok mondo ne kaka nyalo konyowa e dhogi gieki. Weg jamni moko osekwayo e boma kuom higni buora. Kendo gigeno yudo pewe mag kwath e alwora ma Kisumu. Dhowagi ne kwaga stadium. To nochiel stadium, to sirikal pok omiyo kama gikwaye. Koro kwano sirikal manyo kamoro monyal kete dhowagi. Nikech wadak kodgi ka kawuono higni mokalo 100. Kaka sani kaunti nyanyisowa kuonde minyadhi kwayo, nitie mwalo piny kae kuonde ma ginyanyisowa kuonde ma wanyaka kata tuwe dhok. Kata ka en gimoro kaka zero grazing ginyalo puonjowa mondo wang'i gimo nya konyo. Tend county ma Kisumu niko dwoko ne jopiny go kaachiel gi weg dhok. Nosetim public participation. Oluong gi e Mama Grace Onyango Social Hall, bong'isgi ni dhiang' kik chop e city. And jurisdiction mar city be nong'isgi ni akanya kaka. And they know very well. Nitie fai ma kago dhi e court, tichwado gi fai kata mana dhi 10,000 riat. Bandani. Jogo mopidho dhok area no weyo dhok to biro e town. Kata yudo ka moko nie chiro kaka Nyamasare. Gichamo nyaka lode mag jomo biro uso kanyo. Koro mano en gima chik ok oyie. Okwayo weg dhok mondo dimbre e kwath. Akwayo gini girit jamni nikech sami chako dipidho giri moro. Tipidho mondo rite. Ok mondo weyo owuog oko mondo dhi oketh gik jopiny. Long term solution en ni nyaka wakonyre gi weg dhok. Mondo kik giwe dhogi obi e town, wan be koro kik wayud gik mamako makosa kuom gi mondo wamake. Abro kwayo city management mondo okaw department mar social services mondo chako wuothi kendo chako luong otim public participation. Oluong weg dhok kendo mondo parnegi. Mumombe wacho ni parnegi uru kata ging'eyo. Akekyo kata roundabout makachok mayudore apaya maduong' ma Kisumu Nairobi. En achiel kuom kuondego ma jamni rodhungore kinde ka kinde kendo rocho weche wuoth kod ohelni. Sani koro geno nitie ni weg dhok biro winjo wach kendo neno ni ok giweyo dhok e apaya aoyaye, gino mabiro konyo duoko chien masiche kod midhiero ma ikelo kod jamni go. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mago